Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu owachoni giriwore kod riwruok mar M-Pesa Foundation kod riwruoge mamoko mag chako chenro mar gero kilese kod labs mag bero sekta mar somo. Ka oloso romo mar Nairobi Regional Conference, Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni gidhi mbele gi chenro mar pogo chiemo ne jopuonjre, gero kilese mag nasari kod pogo kony midendo kaka ECD grants mar bero sekta mar somo. Gimedo ni oseket okenge mag chako chenro mar bero alap mar tuke mayudore e boma ma Nairobi e yor konyo nyithindo e sombgi mag orako, kendo gibiro chung' motegno marito lope mag sikunde mag sirikal mondo kik yaki. We are taking it back. Every public piece of property in Nairobi for the people will remain with the people and for our children. We have built stadia. Juzi tumefungua Dandora Stadium, tumefungua Uhuru Complex in Embakasi West. Right now, if you go to City Stadium, contractor is on site. If you go to Woodley, contractor is on site. We want in every constituency a place watoto wakitoka shule wawe na mahali ya kucheza, kufanya homework. Kwa saa zingine nyumba zetu ni ndogo, waziri. Nyumba zetu ni ndogo sana Nairobi. Every day we feed 184,000 children in Nairobi at 5 shillings. Every school day. Nearly every child in Nairobi gets a nutritious hot meal. Mheshimiwa, one thing that we have to do, all public land in Nairobi, kindly, you are the governor, and we know there is public land in Nairobi which has not been utilized in any way. We must protect all public land and, of course, ensure that the existing particular